Riwruok mar pinje Afrika ma ugwe kod pinje mantie Afrika ma milambo dhi riwre choga put mabiro konyo nyayo kwe piny mar DRC. Magiyang kod jatend pinje Afrika ma ugwe mabende jatend piny Kenya William Ruto kind lokruoge makoro ketie temo nyayo kwe e lweny madhi nyime piny mag DRC kod Rwanda. Simfros Okinda ni kod mathoth. Jatend piny Kenya William Ruto norwako wele kar jot mare okinyi ma kawuono ka thur mar wach ne en temo nyayo kwe e pinje Rwanda kod DRC. Ruto lero ni riwruok mar pinje Afrika ma ugwe EAC kod mano mar pinje Afrika ma milambo SADC dhi bedo kamoro achiel kendo chuga put mabiro tayo chenro mag nyayo kwe e piny DRC. Having two concurrent processes running parallel creates unnecessary competition, creates avenues for forum shopping and many other things that undermine the ultimate goal of these processes. So we agreed that these processes should be merged into one. Apuno biro loso riekni ne weche mag choko omenda, neno ni mwandugo tigodo kare kendo tayo chenro mag kelo kwe pinjego. And number 3 is to focus on both intra-Congolese dialogue amongst the parties in the DRC and also in the dialogue between DRC and its neighbors, more particularly with Rwanda. Kopogore chuga pudno, Ruto bende olero ni ibiro yier jomoko ariyo mondo omed kwan jota chenro mag nyayo kwe kowuok e ng'at achiel nyaka ji adek. We are in consultation between me and my co-chair on identifying the additional facilitators so that we can provide a more robust mechanism and energize the whole process of mediation. Wenge koro rito neno ka jatend piny DRC Felix Tshisekedi kod nyawadgi mar Rwanda Paul Kagame biro yie bedo kod twak kod kweth mar M23 e temo nyayo kwe e pinje ariyogo. Simfros Okinda, Ramogi TV.